Riwruok mar jopuonj mar KUPPET okwedo paro mar loko kuonde moko ma oketi kaka kuonde tich mag chandruok kata hardship areas. E twak mane gibago kod jofwambo e boma ma Nairobi ka otelnegi kod jagoro maduong' mar riwruogno Akelo Misori, gichano dhi e doho mar kwero parono ma ochwal kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi madwaro mondo ogol oko kuonde moko kama oriwo aluora mar Kisumo kama oula ohero yweyo ji, gwenge moko ma omul kaka Kieni, Makuyu, Budalangi e kind mamoko bende. Ile ambayo tunaeleza ni kwamba sisi kama chama tutakubali sehemu hata moja ambayo tayari imeorodheshwa kama hardship kwa walimu iweze kuondolewa. Hardship za walimu zilipatikana kutoka kwa agitation ya walimu, kutoka kwa migomo ya walimu. Kwa hivyo akijaribu hata kidogo, tutadeal na yeye kisheria. Any reduction in the current hardship zones must be informed by empirical improvements in conditions of life across all 7 benchmarks set by the National Bureau of Statistics. A minister of this kind cannot take away a benefit that he did not give in the first place.